to gidhi konyore nade wach malita ahinya nyakoro mgajo mopogore kod mano bura osebedo kadhi nyimbo Bomas of Kenya en bura ma bende ne okel kalo koda twerok mar siasa kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza ma jotugi ne owinjore kendo wacho ni kaber nono gilos aput mag kweth mag ji mopogore manyalo konyogi loso weche moko. Kara kamano gikone duoko ma ohiwo oyango weche bura machal ka gima winjruok nitiere kind Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja. To kata kamano wach mar pek mar ngima ni en wach makoro chal ka gima ire area ka onge winjruok moro mochweny mosebetie e wach mar pek mar ngima. Jomadongo bipartisan talks kata the National Dialogue Committee Bomas of Kenya gisebedo ka gichoko pach jo Kenya, gisebedo ka winjo kaka jo Kenya wuoyo kuom gik moko masanja to nonyiedhore ni chuogo lemo mar Prime CS mar Musalia Mudavadi ni gure katiba, official opposition leader gure katiba gi gik mamoko. Japiny majago kura ni kanye weche giduto. Pok gini kanye senior. Iwe gani jo siasa ohero jopiny. Pok no hero. Momiyo gini kane chakore VOJ nwakoni gini onge kuma dhiye kapo ni Raila Odinga gi William Ruto pok owinjore. Gini chakore gi Raila Odinga gi William Ruto to rumo gi Raila Odinga gi William Ruto. Period. Onge gimoro amora ma kane ok gilose nikech inyalo paro VOJ. Ka wamiyo jo Azimio advice ka ni mondo japiny ong'e ni gik ma gitimo giduto obed gino ma japiny ni kod gigeno to giketie weche mag pek mar ngima mbele. Minyalo paro kane gigolo statement apani ne ngeso gotieno to jo Kenya Kwanza bogolo margi to wakwero gi mande ka ma statement gino chako loki koro pek mar ngima gitimo ang'owa giketo malo. King'iyo statement ariyo mano kuongo gol katwak gi poko chakore. Ting'iyo gik masani wacho ni winjruok nitie. To ng'isi ni gik mano kuongo gol kapok wago koko to jopiny penjo ni to pek mar ngima mane wadhi ne maandamano ni kanye e kazi Azimio duogo golo statement moro. Kodi ni pek mar ngima no ken kata namba 1 e gigi. Onge. Nikech abed ni twak ni en mar konyo japiny Kenya. Takia kata wan gi kanda gima nyo wachore tich abich. Erokamano. Wije nana kaka leader of minority National Assembly kachiel kod Governor Cecily Mbarire nyoloso kaloro kod duoko mohiu mar Bomas of Kenya. Kama kaka niloso. Rest ourselves to the matter of the restructuring and reconstitution of the IBC. And on that, we have come to an agreement that we shall have a reconstitution of the IBC selection panel. That is under the electoral justice. We've agreed that we develop a framework on the audit of the electoral process. That is going to be done in the next 2 weeks. We should be able to have a clear framework about that. We expect that this exercise will commence the soonest possible once we table our report and if adopted by the House, together with subsequent pieces of legislation. Nitire mamoko mabet waburo miyo clip no nyakora Mwajwang kaka en no yumuinjore. Weche mag IBC chako nyedhore kendo. Pek mar ngima podonge. Larruok kata lwenje mag siasa Kenya ka ng'eni gimoro wacho gani lwenje mag kit chwech e udi. Gender based violence. Tikene ang'o makelogi. King'iyo lwenje mag siasa thuruoka. IBC ni ema keloga. Emomiyo pek mar ngima ok nyal bedie. Nikech pek mar ngima ok en gino ma Azimio nyalo dwaro ni mondo Kenya Kwanza tema ng'owa otieki. Nikech kotieko to gidong' gang'o? Onge. Kenya Kwanza bende
ok nyal hero ni gi deal gi weche mag pek mangima nikech ka giseketo strategy maber mang'eyo kaka Kenya pidho chiemo to sukari to mo to ang'o gi gik ma gi import gosiepe gi gibro timo nade onge so pek mar ngimano en agenda ma josiasa ok bi timo ang'o ok bi mako tibro winjo ka tok chenro wane gibro wacho ni mano bende nitie na agenda nikech sani koro gidwa dhi retreat mar ndiko report to gibro wacho ni opek mar ngima to watimo ang'o bende wabro discuss warita ang'o report mogik to en ang'o madimi Kenya Kwanza to gi Azimio wuog oko ma wach ne jofwambo ni wan gi winjruok moko to kaka biro to winjruok en IBC okobedie ni winjruok ni koro wawacho ni VAT manie petrol mamiyo petrol med malo gi siling 35 kwa golo 16% no wawinjore ni koro idhi timo ang'o idhi gol nuwachako wawinjore ni housing levy ni wamanya bengi to sirikal ogol pesa ni e bengi ma joma dwa gero udi ma bechgi ni piny gi odhi okaw loan to sirikal bedo garanta mare to koseger to japiny bro ni kar mondo wakoni osach ng'ato ka ng'ati chamo siling atamala 1.5 to en ang'o mane mono gi wuok oko to giwacho ni wasewinjore ni fertilizer koro ibro mi japiny nono maonge ni pod idwa chule 2,500 nikech Russia dwa miyo fertilizer nono ka koro wayawo dhodwa mondo Russia otim ang'o omiyo fertilizer en ang'o ma IBC ni emane nyaka giwach ni giwinjore mokwongo mar ariyo ma giwinjore en ni office leader of the official opposition bende dhi bedie to bende office prime cabinet secretary mar Mudavadi mayande onge katiba ni bende giwinjore ni gidhi timo ang'o gidhi chuogi mondo koro bedie gino ma sirikal mora mora mibro chaki kadhi mbele office no nyaka bedie owachoga odwa ni dhano osiep chunye dhano osiep chunye makata wabed ka VOJ to gima chunya gombe mabro timo ang'o ema bro dwa notim ok gimi gombo nikech osiep na kata Fred osiep na to un gima ugombo ne to ko ken gima chunya gombo to kubitimo ang'o ok ubineno ka dhir agenda no dhano osiep chunye ja siasa to koro osiep chunye go osiep iye nikech loko IBC ni kanyo jo Azimio dhi e court ni gidwa ni IG Koome oting' Musalaba ji 75 ma giwacho nonegi giwacho ni ne gin e ndara nikech pek mar ngima e petition gi mar court onge IBC onge reconstitution of IBC onge framework of audit of electoral processes onge to onge entrenchment office of the leader of opposition onge entrenchment office of the prime cabinet secretary onge en ni ne wadhi nikech pek mar ngima emomiyo ne wan e ndara to twak ne tikonwa ni nobiro nikech pek mar ngima sufuria ji ne ting'e wigi nikech pek mar ngima agenda number 1 gik ma we have agreed on en ang'o restructuring and reconstitution of IBC. Number 2, a framework of audit of electoral process. Number 3, entrenchment of the office of the Prime Cabinet Secretary. Number 4, entrenchment of the office of the leader of opposition. Pek maringe manambadi. Otieno Wanjiku onge pokne. Victor, anaparo ni wachni ayie gi senior. To gima mi ayie kode, ntiere gima ja siasa dwaro, mancha jo siasa dwaro, to ntie mancha jo piny dwaro. Oro, jo siasa yudo gik manyocha gidwaro. Jo piny modong'. Wach mar pek mar ngima ni achako ka wacho ni nche ne ok nyal los Bomas kacha. Ok di lose. Nikech mae mago yengero gi diel modhi odonjo kondiegi. Nokone ondiegi ni siburo chamo ng'o nyathina. To ondiegi okone ni to diel suda ne buta ka. Nto suya mamit ni yama na kuomi. Inde midu mamit kama. Kare momiyo bwana jo chamo nyathini. Mae gima ne timore kae. Mondo pek mar ngima losi
jopiny biro chuno ni gidogi e ndara mamare gi giwegi maonge jasiasa. Mae gima momiyo mine na wacho ni kuonde ma ker nyocha dhiye ka kuonde ka milose pek mar ngima. Jopiny biro loso ng'anyo gi giwegi ma kinego gi to negi gi kendgi giwegi mok ni girito josiasa okony gi chamo tiagas eka tim ang'o. To mae koro mitne niya ni koro gini to dhi riwo jopiny maonge pati. Nikech macha kanyocha ne ji dhi e ndara tiwacho ni wawinjo ni jo Azimio kata joluo moko ng'anyo kanyo. Lakini sama mafuta ni koro medi to dhi omede e piny mangima. Mae ye mit gini. Josiasa kuong ng'iyo gima ne gidwaro. Nikech adieri en tang'o mancha nomiyo jogi dhi e maandamano. Ere josiasa gi beriek to kendo ayie kodgi gi joma beyo kabisa. Jogi joma beyo. Gimomiyo gibedo joma beyo. Ere kaka dang' irit jasiasa modhi ocham ni tiagas eka duok ni pek mar ngima chien to nyoche kiayo ombulu pok otiyo kata mana dweche 10. Ere gimomiyo ng'ate modhi oting' ni usigo ni to kogi kamigo kura to ji ogo kura gi wigi, ji go kura gi bundigi, miwacho ni an miya mara tikrago sani. Koro Victor gima ni kae gin weche ariyo. Iparo ni nitiere jasiasa kata japiny manyocha nodhi e maandamano mogogo bila kaka ne igoyo ji ma jomoko tho mondo kom mar Mudavadi obedi e katiba, mondo opposition leader obedi e katiba masani, mondo mi med mine kata weche mawacho mag gender parity ka mondo mi losgi. Sama nyocha ji ne dhi ng'anyo kaka Sinya Jay wacho, onge ng'ama nodhi ng'anyo mondo mi mine mathoth omitelo kata obed nominated. Kech kata mana matin go ing'iyo ga ni to ere gima en priority mar jopiny sechego. Nyaka mine mosebedo nominated mamoko gi te mang'eny gi. Ang'o ma gitimo nikech thuolo go bende koyudore to jodito mag party gi nominate mana wendgi. Mani adieri man kende. Wendgi ni wendo e party koso wendgi mawegi kata nyirombegi wawach kamano. Kata nyirombegi ema gi nominate thuolo gi koyudore. Ntiere ere ng'at ma osebedo nominated because of merit. Ntiere karata magore kuno. Koro jopiny emodhi oyware ocham tiagas kendo neg jomoko mondo jasiasa yud thuolo mar keto wendo na Senate. Mano jasiasa japiny cha nokodich gi wach man. Donge political parties negi structure kaka gitimo nomination margi. Mago ni e pepa. Lakini kaka gik moko timore ka ji bedo nominated ni kata mana county assembly jok manyo obedo nominated sani kuom ranyisi dhi kata mana Homa Bay kende ibiro yudo ka ng'at ka ng'ato mano obedo nominated kanyo ntiere gimotimo momiyo obedo nominated. Nyinge ni e list mok ni en because of merit. Kata mana National Assembly kata mana Senate wang'iyo character moko ma oseneno kata mana gi kitgi gi kaka gitimore gi wegi. Moko dhi magore matim nyaka timbe mamoko maganjao makelo nyaka wich kut ne Senate gin bende gin kanyo. Koro mayo kapani jo Kenya ncha ne nyalo chwero rembgi ne gik makamano. To mogik Victor ikoni okodake du odake Kenya ka. Wadake Kenya ka. Gimachielo mar audit mar IEBC ni kine Kenya kwanza oyie niwe koro wa audit gini. To mae chalo gi Azimio ncha ne penjo jakuo kama no donjo godo. Nuona kar dhiang' manodhi kalang'o. Nekech kanye kama gini no chakore godo nuwa lao dhiang' modhi kanye kalang'. Koro josiasa ncha ne lao dergi. Omiyo gino kodhi opoge kamano to samoro ipo yudore kata kethe no yudore kapok otim nade kapok opuki. Mar ariyo Victor wach mantiere kanyo ma ineno ka koro Kenya kwanza oyie nikech ma en achiel kuom gimono luongo ni contentious issues ni mondo mi audit mar IEBC ni otimre lakini Sabat ok yawo. Mae monio no wapenjo ni gima ne Azimio ne nyalo ringo go seche ka ma japiny ne dwa winjo maber ne nolemo manoliero machiegni mane en pek mar ngima mane mane nyalo tiyo go mondo ichop kuni. Sani kata koro yawo Sabat dhi konyo japiny gang'o to ka jogo yie ni mondo yawe nikech nok mar sa ichalo ng'ama penjo jakuo ni sine nyoro ni idonjo gi ka nikech ne ok ineno ka jakuo donjo gi rangach. Koro gipenjo Kenya kwanza ni unyiswa ni nyonja nu udonjo kanye. Udonjo gi kanye. To kineno Kenya kwanza oyie ni mondo audit ni tim. To tiende ni gise ikore ni ok gibi luwo kama ne giluwo cha. Kane gidonjo gi e dirisha to gidhi donjo gi e yiende nyambewa. Nikech mondo mi giyie kiwacho adier ni jogo notimo giu kaka gitimono ka jogo yie ni pedh gik mokielela tipenjori ni to ka Azimio oseyudo kama jogi norocho godo ombulu gidhi timo ang'o? Gidhi dino rodno.
iparo ni ng'acha dok tiyo gi rodno kech mane makosa ma josiasa timo kinde duto king'iyo kaka ombulu dhi mbele ka e chakre 208 gimano chakre 007 gimano miyo ne wakelo weche mag lony manyasani gi en ni wacho ni returning officers ne deko mano kokel kaka gini ne bire mbui 2013 ochako pogore koro jakuo ok ti gi dhoth achiel mutiyo godo pile to mogik ewi wach ni en kama jopiny dong'ie gimi winjo wawacho cha pek mar gini en kama jopiny dong'ie to jopiny ne kanye aparo ni gigi duto te nyaka bed puonj ne jopiny ni kogik kama koro josiasa dwarie margi to jogi joriwrega jogi wacho ni wamiu prime cabinet secretary umbe wamiu official opposition leader be wamiu koro joka ne gwenyo gigi ma imiya tami kamimi timia ni wach mar pek ngima chamaja to koro japiny odhi otiek kende odhi go duogi 2027 kodhi go ombulu nikech jopiny joka osetika ng'o gisetiko gima ne gidwaro nikech ing'eni kata mana wach mar third gender rule nitie kaka katiba ne okete unyalo paro kata mana chief justice machon nosendiko barua ni wo sirikal nikech kete tim ne dwaro mana bunge kende to longe bunge ne wasebedo godo higa achiel JB idwa go wiye matin sanok ng'eni atemo mana paro nitiere jal moro Kisumu ken lugi kano bungu owi en gi sufuria moro kanyo loso ga jandiso ga wiye korwako to king'e kata ne sufuria apa ni maesa mubendo nego wuogi nikech ka sufuria movement nani no ken mar siasa to wuogi nikech pek mar ngima to pod nitie kendo dhi medo bet ma en nafas kendo mag jogo manitie migepe moko mag piny owacho civil society mondo gibende giwuogie wawinjie duondgi to kata wan jofwambo apani wan gi nafas maber mar medo jiwo ni pek mar ngima nitie mar medo sundo piny Kenya gi jodito ma e piny Kenya ka ni nyaka gitimie gimoro mbolea kende ok diduok pek mar ngima piny pek mar ngima ting'ie from gimwa wacho ni a very broad spectrum nikech nitiere exchange rate mar dola kaka affect pek mar ngima bech mafuta ni nitiere kaka affect pek mar ngima bech sitima so nitie gik ma wan bende kaka jofwambo nyaka wamed dhiro nikech gimomiyo 114th estate en ni kakoro serikal to gibet migepe obed doho obed od bura ok nyal konyo japiny to wane makoro nyaka wabedie mstari ya mbele mar konyo japiny tapani en tijwa mar mondo wasund serikal wasund jood bura mondo gimakie wach mar pek ngimane matekie mokalo nikech weche manyere wachore Bomas nikech sani to gidhi e retreat okwabi nenogi okwabi winjogi nyaka chieng' moro giduok gi report ma gidhi timo gidhi tere od bura so mano rumo ma Bomas no rumo kapari ni japiny pod nigi geno neni kaka yawuoyi nodhi kacha mawuodo mabei moro noko ni gin Canadians gidwaro mna constituency margi ok bi winjre onge kumibro wache wachgi adira makende en ni jogi nosewinjore gima mitnegi weche mag IBC ne chunyegi mane magidwa timo gidwari go modong okingeni samoro gingeni to kudho mane machuoga Kenya bang' yiero ka bang' yiero en IBC koro wanek kwa nyalo loso the systems mag IBC go reports nitiere mang'eny Krigla ne wantiere kanyo gi reports maber manong'iso kaka onego bed loso IBC James Orengo gi Great Murungi ndalo moko bedo co-chair persons mar loso kaka wadhi constitute IBC magite osebetie nitiere kata mana selection panel moro manyo dhi nyime gi tich tingeni ber jogo nosechamo nyaka pesa ngeni ber ni sekwanogi mang'iso ni en yo mar jo siasa to yudo kaka gitimo gimedo gombaka nikech ma ok mokwongo to ng'ama wacho ni kamoko ka nosere ni mabro timo mabro nyalo dhano siep chunye wuod mchaka dhano siep chunye ja siasa to siep chunye moloyo gima more maber ne mamit ne moneno ni bro medie gimoro emodhiye pek mar ngima ok bi konye emomiyo an awacho ni kamana kaka ne wawacho ni twak mane timore Bomas mar otienda mologere gi bwana Chande no fail nikech ne onge goodwill manye nie gi goodwill nikech jatend piny Kenya
to gi Raila Odinga nyosetimo ang'o, nyoserado. To kane girado Mombasa, rado romo manikono Olusegun Obasanjo manotimo ang'o, ochuo e kom. Ne giwinjore. Gik manye dhi mbele Bomas gi en mna mar nyiso japiny ni nitie gik moko manotimore. Jo siasa wato bro tamore. Kendo ang'e ni tok chenro ni gibro kaso aka gi wach, wapingo gi, wamiyo jopiny bro chagi adiera. En ni deal mar William Ruto gi Raila Odinga notiek mbele Olusegun Obasanjo. Ne gisewinjore. Koro ma enimi omanyo mna ne gini tiende. Then koro bunge temidhi timne ang'owa iluongo ni crowning. Pek mar ngima ne onge ka. Jomadongo ne wanyalo gombo dhi nyime gi twak marwa ni, kata kamano sao mayo wang'wa. Weche to thoth je ibonyo. Sai matin. Fred, wach mari mogik. Victor, wawuoyo to kendo jopiny ywak. Jopiny ywak kuonde duto te iwinjo kaka jok manyo wuoyo Boma ma Kisumo ka wacho ni med gini dichiel mondo mi koro ging'e ni kae ma intiere. To adier mar wach en ni gini pod yware kendo pod obiro dhi kamano, to en thuolo maber mondo mi jo Kenya ka biro dok e ombulu wang'ne to ji ok bi go ombulu gi igi, to ji biro go ombulu gi wigi, kochakore world levels nyaka national. Ang'ene jowa samoro nyalo wacho ni wan wago ombulu maber, lakini koro ing'iyo piny nikech sirkal en mar piny, ng'ama nogochone gi ng'ama nokogochone. Mogik, kineno kogwang' ng'ado ne gweno rieko nine bed ga kiluwo koni yo miluwo cha ok ber. Ogwang' ng'ado ne gweno rieko, to gweno luwo yono kamogwang' ong'ado neno, mano gweno mofuo. Mani kweni gweno madwano lok soup. Ero kamano vioje. Gik moko ariyo mokwongo igeni lweny madhi mbele e kind piny mar Israel to gi Palestine, ahinya to gwenge ma Gaza. Gik moko osetimore mathoth. To nyi neno ka mbetre mar Amerika ogolo ote moro ma wacho ni liekore ka gima dibedie ni nyalo bedo monj moro e piny Kenya ka. En kwayo na ni jowa mondo bed akicha, ahinya jo kuonde mitime ohala, kuonde mag wuoth. Ok en ni wamiyo ji luoro, lakini wawacho ni chalo ka gima alert mane mbetre ma Amerika ogolo no gini gima ling'. To sirikal bende wajiwo mondo med jiwo arita kuonde mitime ohala, to kata mana kanise wa nyaka koro manye ni to giketa arita machalo nade. Nikech lwenjegi kata bed ni wacho ni en mar tong', to koro chalo ka gimo kao direction mar kit kuonde ma jo Kristo to gi jo Salam. Piny Kenya ka to wan gi mor ni waherore. Uganda mopogore maleme dinde mag Salam, dinde mag Kristo. Wan kanyakla kendo watimo kamano, lakini mano okome ni nyaka koro wabed ma omeng, kata bed ni alert makamano nitie. Wabed akicha. Nikech yudo ka pinje kaka koro Kenya, Tanzania geregi bedo ga mayot ne jogo mag monjo sama lwenje timore kamano. Ting'e ni wan bende piny Amerika ni wachiegni go. To gibro koni nikech Amerika support joka, to nikech gin jonjore, to koro wanyalo bedia. Achiel kuom pinje magi target. Koro kata kamoro amora ma intie, kik wach ni wan Kisumo, wan ok wawinje gigi, ni wan bondo waka gigi ongega. Wabeda kicha. Mar ariyo, chenro wani waluongo ni kaka wanene. Yes. To gomiyo waluongo ni kaka wanene en nikech wakolo paro, wagoye mbaka, to wawacho gino kaka wanene. Gimoro amora mwa wache chenro ni. Ok en gin makoro, en adiera makoro nyaki kawi ketie kati makie matek. In bende in gi nafas mar wacho ni to pachi wacho nang'o, mamna pachwa. Ang'eni samoro bede ga kwa wacho gimoro ka to jiang de kondio jo Royal Media no sewa. Mamna pachwa, samana kani anana kaka wuod nyagem, anana kaka koro wuod sakwa kowak.
Jakubuya bende ni mana kaka Jakubuya, to wuod Misambi bende ni mana kaka Oengwe Misambi. Koro kiki kawe matek ni kori mako ni moko godo mach. Ni dwa hinya nyato josiasa wa. Ni moko godo mach, koro ni dwa gowa, ni dwa timango. Oyo, wan wachiwo mna pachwa. Josiasa bende nigi nafas margi, mar biro chiwo pachgi. Wan gi chenro malach. Mwaluongo gi gibige chiwo pach. Erokamano. Nyakora Mgajwang, ing'e tupa. Tije en piago gik ma otiyogo nyalo bedo pala, beti, kata mana yweyo leo gembe. Mondo kata ka ipuro kode, to okel ni yot ma timo tich midwa ni tigo. Jomoko bende wacho ni adieri ochalo sindan kata pala madhoge bith mapoko ne kod kocha. Ka kamano itimo kawuono itigi wi. Samoro bende jipenjo ni to be japiny ong'e gima odwaro samo dhi ombulu mar yiero jatelo kata jaote koso jasiasa. Odwaro ni mondo oritne kom moro amora. Ang'e ni ndalo pod ng'eny ka ji pok odhi e yiero. Koro ing'eyo iseketo gi ratil, yiero pod en mari. Inyalo yiero ber kata yiero rach. Nyakora Mgajwang', nitiere ndim, okech, okomite dhok, nitie yath, nyalo bedo moko molos mag nya factory kata mag nya bungu ma nyiluoge bet gi kem gichalo kedhno to konyo e thiedho tuoche. Oriti ma kawuono mana en chenro maka konene nyaka manyien kendo med mana kete ka. Wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai.